Ikwawere kod duond jodolo kotende kod weche mag neno ni kuyo bede pacho ka wang'imo tende kod rochruok chal kor lwasi kata lokruok chal kor lwasi mamedo kelo midhiero ne jodak e chula. Midhiero mar medruok pi e Nam Lolwe medo kelo kiondko e chuny jodak mayudore e chula kendo gikia kama gichom kaluwore ni ka gimedo bedo e kuonde mani piny to nam ketho mwandu to ka gidhi e kuonde moting'ore gi malo bende biro chuno mondo giketh bunge. Jopiny ma odak e chula ma koro dak e kind paro ariyo chiwo kwayo ne piny owacho kod migepe mamoko mondo konygi e wi achiedh nade ma sani gikale. Bang' ne molo e chula Mpangano ne wafwenyo ni midhiero mar medruok pi Nam Lolwe ok omako mana jok ochung' ter kendgi, to kata mana joka winy bende ka gineno kaka nam rocho ngimagi. Sena e Mpangano. Yien ma jodak maka koni ni nitiere chiegni mita 30 kowuok e dho wath higni 5 mokalo. Kinda mar pi nam ne olawo mojuko kendo sani gidong' ka gichung' kigin e chuny nam. Winyo manogede e wi yien nindo tame ode kendo piny ochame. Okumo ka oparo kama obiro dhiye poni kama ne ong'eyo kaka ode mirimb pi oturo kendo lwar e nam. Machielo bende ka oparo kaka mirimb pi nam mamedore ne omiyo ode onime nam. Yien ma pod odong' apaka gido tiendegi kendo bede moko osechung' apum ka birika, ranyisi ni en bende nam okane lake ni chutho ok nobudhe lo motuo. E kinde ma joka winy jogo chung' tir bende kwano lal ma medruok mar pi nam osekelonegi. Ma ne en geno mar achiel kuom jodak ma Mpangano, kama chunye ne okete geno ni chieng' moro achiel nyalo gole dhier. Kata kamano, ich wang' mar pi ma koro biro kendo kawo kuonde ma ji odakie kaluwore kod lokruok chal kor lwasi omiyo geno mag joma noketo mwandugi machiegni kod dho nam ruombore mana kaka odni koro ruombore piny. Kaluwore kod wuon odni, lek ne onimo ka milionde manotiyo godo moko budhe bwo pi to ma pod onyalo neno bende orore e nam. Asetemo chandre ndi kalupo mondo mi nager gigi alos gigi kamano bed giga manyalo konya gi joga. Koro pi kanobiro from 2019 pi omedore sani higni 5 ma udi gi nyalo konya go onge kech pi okethogi. To gin e gik manapuonjo go nyithindo ka yute. An gi nyithindo 2 university, an gi nyithindo 2 secondary, an gi nyithindo 2 primary. Koro an ji aja family to gima na yuto go pi oketho te moluore te mokethe. Koro kaka nyalo timo sani onge. Kaka pi medore e kaka gino ne medo duono. Maloyo milion 3 olale nam ka nyithindo to en go e dhot. Lal mapiyo miya en gimoro 3 million gi 0.5 kanyo. Kaluwore gi gimotimore ni to gisani ok da onge ng'ama poni nyalo gombo mondo bed gin machiegni gi pi. Kaponi man nikech pod ok wang'e gima nyalo biro timore. Nikech waneno ka pod ochal ka gima medore to wuondi nodog to kodogi. En medruok mane ng'eny kuome. Kata obedo ni johan rech Masena ne otemo keto kite mondo geng' pi nam mondo kik donje banda, medruok mar pigno medo kelo negi luoro. Business en ji osedok chien kaluwore gi kaka nam ni ringo. Koro wiero waluor ni mit ka biashara rum kabisa. King'iyo chien macha en ot mare gin rooms ma ji ninde mineno mantie kanyo no. Sani en pi. So yudo ka biashara mag ute ma ji dakie odok chien kabisa. And mano se affect nyaka biashara mar rech. Mirimb pi bende kong'wono ne achiel kuom osiptende mayudore Sena. Inyalo neno ni clinic ne sani ochiegni gi pi. It was almost 80 meters from kuma ne pi nitie chon. Koro pino kubiro, samoro biro mo surround this clinic. Usually pino biro ma okal kama chopie banda ka. Pini ose nyoro mang'eny nikech koro onge business. People cannot attend the clinic. Kowuok e dho wath Masena wakwang' kuom chiegni kilomita 3 nyaka e kar tiegruok mar tije lwedo Masena. Ka bende wayudo kaka mane jopuonjre yude rieko sani odong' gunda, udi korgi oteng'ore ka choche sani budhe e nam, ranyisi mar kaka medruok mar pi nam okorocho mano hala kende, to kata mana weche mag somo bende. Bang' wuok Sena ne wadhi nyaka e dho wath machielo.
Mauta. E dho wath ka kuyo marateng' nyilni kendo lombo wang', ka winda paka bende kelo chuny machiegni. Kata obedo ni dhok maka modho pi ma omedore kendo biro machiegni, ok ging'eyo ni pigno lal kod kuonde mag kwath mane giyude lum. Jothurwa ma jomfangano ne gibuok kendo giywak malach. 2019 nyaka kawuono wawuoyo ni kumoro osedhi gabich kende. Ka koro wasudo wachope imede higni moko abich kata higa 10, wabuok ni dipo ka kuonde man piny gite nam omuonyo nikech nam to medore. Kaka timore e dho wedhe mamoko e kaka timore e dho wath ma Mauta bende. Yien kod kite mane nitie chiegni mita 50 kowuok e dho nam sani wigie modong' kalimbo ei pi. Chakruok higa 2019 kabiro waseneno lokruok maduong' ahinya e kor lwasi mosemiyo wabedo kod a change in the climate regime ma kuonde wagi. Omiyo pi omedore. To pi mosemedore ni osekelo asara maduong' matamre gi nono. Kuma wantiere ni kae nam ma koro wachung' e bathe ni ne onge ga ka. Ne en mita 20 iye kucha. Kada king'iyo chien kacha ineno kite ka ne ni oko kone mane pi ogiki. To nam osemedore momuonyo puothe. Thoth puothe orundni mane nigi e dho nam. Nam ni osemuonyo te. Japuonj Ken Fungo koni kata obedo ni jodak noweyo ne nam kore, nam oseluwogi kendo kethogi kendo sirikal owinjo many kaka resogi ma ok okelo sigu. And damage ma is gradual, matimore mos to sudo. And so I would say kaonge gi luoro ni close to over 100 meters from the shore makoro wantie sani was dry land. And that would be ni ki estimate go alwora mar Mfangano de lo maduong' puothe olale nam. Ka idwa nyisa ni sirikal nitiere lo ma waluongo gi dho wagunda ni riparian land kuma japiny ok oromo budget go en futi makia dho nam moweni ne na ma sirikal nyalo tiyogo kata ka idwa time gimoro. To nam osekawe mo en kroch nyaka mamara mana kwano ni pod na dungo. Kidwa biro kawuono tijago kwano kendo manyien ni wachagi kanyo kwadhi mbele. Donge neno ka ji dhi makore sede kai gi sirikal. To gin ang'o mowinjo sirikal otimne jodak ma e chula mondo girit alwora to bende giresre kuom medruok mar pi nam marocho ngimagi? Nitiere temptation mondo wadar ji osud malo kuonde moting'ore. To ka wasudo kuonde moting'ore malo, Mfangano en piny motigot. Miyo joma idho malo ji dhi encroach kuonde ma are forested for purposes of settlement mondo giyud kuma gidakie, and secondly for purposes of doing agriculture. Now, mano ketowa e chandruok machielo. Nang'o? Nikech kuonde mantiere bungu, wang'eyo ni bungu timo migawo maduong' e miyo mazingaro bed maler, kech gin major carbon sinks. To ka waen kroch wadhi ketho bungu. Sama waketho bungu, koth biro biro mang'ongo. To ka koth obiro mang'ongo, wabro neno gima notimore kaka Masindo cha. Nang'o? Nikech oula biro biro. Obro ywero lo matin modong' malo manywa puro ni. Kuonde ka dong' Lwanda. To kamo biro gi lobno siltation bende otime nam. Koro kawuono ni wan kaka jomfangano wadong' e kinda kuru ga sumbi. Nang'o? Kidho malo idhi ketho alwora. So we would want to act locally mondo wa save globally. Ni wa protect forest. To piny ka bende kuma tuere ni be nam muonyowa. E kinde ma piny mangima medo keto kenge mag rakruok kod midhiero ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi ma koting'o medruok mag pi e nembe, dwaro nitie mondo tend kaunti ma Homa Bay kod sirikal mamalo oketo kenge mag neno ni oganda ma odak e chula omi puonj kod kony madwarore e kinde ma medruok mar pi nam medo kelo luoro e chuny jodak. George Bati, Ramogi TV, Mfangano, Suba West Sub-County, Homa Bay County.